Kowere kod mago ni penjo mathoth medo wuok ewi sekta mar somo motelo ne jopuonjre yawo skul ka ripode moko yango ni jonyuol nyalo bedo kod osigo mapek mar chulo nengo mag somo ne jopuonjre. Kata doko ni sirkal to kwedo wach makamano, jaod bura ma Harun Nyoro to wacho ni sirkal ni kod riekni mag medo nengo somo ataro mar chik kendo kelo osigo ne jonyuol ma jopuonjre magi nie sikunde mag dei kata ma nyithindo dhi to duok dala, kaka imiyo ler kod jafwambo marwa Chris Owino. Penjo makoro ochomo sirkal bang' yangore ni ripot matayo weche mag somo manyocha ochwal ne skunde ni kod ite ma ochapi oboke mane ogol kod jatend migawo machon mar somo Jacob Kaimenyi tarik 10 dwe mar adek higa mar 2015 mayango ni jonyuol ma jopuonjre mag somo e skunde mag day school dhi chulo shillings 9,374 e kinde ma sirkal to dhi chulo shillings 12,870. Jaod bura ma Harun Nyoro ma ogoyo poro e wachno oseyo sirkal ni kod riekni mag dhi ataro kod chik ewi chudo ma japuonjre onego chul kaka school fees. The government is having plans to increase day school fees, day secondary school in terms of senior secondary school fees from January by a whopping 9,374 shillings. They sent our principals a gazette notice by the closure of last academic year and annexed a 2015 gazette notice which purports to instruct and direct the principals in day secondary schools to increase school fees from January. Tunaagiza serikali lazima watoe circular by Monday denouncing their earlier circular of purporting to increase school fees and going back to a gazette notice of 2015 that the parent is going to be added an extra burden of over 9,000 shillings. Lazima serikali communicate to our principals before the schools open. Weche mag Nyoro osilwedo kod moko kuom jopuonj madongo mane oloso kod Ramogi TV kendo yango ni en adier ni onge ler malong'o ewi kuma siling 9,374 dhi wuokie, gino makelo luoro maduong' ni jonyuol ema dhi ting'o osigo makamano. After the drama we saw last year of the CS for Education saying there is free basic education and capitation it is 22,000, to the treasury saying they can't afford, to the higher levels saying a different thing. Now they want to actually actualize that by forcing the day school principals to increase school fees. Ndindi onyiso piny owacho mar Kenya Kwanza mondo wekelo tugo kod somo mar nyithindo. Na nawauliza kama pengine wana test. Nataka niwaeleze ya kwamba Kenya hatutaitikia kiongozi yeyote atezee mfumo ambayo ililetwa na President Mwai Kibaki of making education affordable and especially free basic education. Sisi tulipata hiyo nafasi, hatuwezi nyima Wakenya wengine hiyo nafasi. Korka kore, jatend migawo mar somo Julius Ogamba omako chuni onge gima giloko kendo sirkal dhi medo chulo omenda duto 22,000 ne japuonjre ka japuonjre. Geno mar oganda en resruok kod ler malong'o dhi yudore kapok jopuonjre oyawo skunde magi e tam manyien. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.